Jodak ma Naivasha owuok tung' mosuo gi chenro midwa chaki mar juogo weg nyamburko mabiro tiyo gi apaya mar expressway mar Rironi kochomo Mau Summit ma igen ger ka giwacho ni okang' ma kamano nyiso ni gibiro chulo osuru nyadiriyo. Gidwaro mondo migawo mochung' ne gedo mar apaya Kena mondo ne ni nitiere apaya machielo molosi ma ok ochul ma ibiro ti godo gi weg nyamburko ma ok bi nyalo tiyo gi expressway. Giwacho mae kinde mar kawo pach jodak ma Naivasha e wi chenro mar gedo mar apayano ma borne romo kilomita 233. Gedo ma idhi chan chaki dweche manok mabiro. MCA machon ma Lakeview Simon Wanyoike osingo mar kwedo chenro moro amora mibiro keti mar chudo e apayano. To ka wadhi nyime en ni johala e chiro ma Uhuru e boma ma Nairobi okwedo mokalo chenro mar dwaro gero chirono manyien. Johala go chich ni lop chirono inyalo bi yaki ka bende giyango luoro margi ni pok nosum pachgi chakre chirono ne wang' e higa mar 2012. Jalup komishona ma Makadara Philip Koima odok ne chenro ma kamano kowacho ni piny owacho oseketo thenge omenda maromo milion 315 mar gero stonde 177 manyien kokalo kuom makruok e kind piny owacho mar kaunti kod migawo mar ohala. Contrary to the fears or the rumor which is going around that the market is actually being privatized, this is I've confirmed fully that this is a city county government of Nairobi project. It is known, it has been pursued, and it is being actually followed up by the leadership of Nairobi, including the governor, His Excellency the Governor, and the local leaders, the MCAs. So I want to 100% confirm this is not a private project.